opogore. Ero kama na inya hadar mar mun matik chenro makama hacha kodi murine gi wachni mogik ahinya kaka ja ohand rech e pacho kae. Ohala ber. Ohala ber. Anasetimo biashara, ndik be osendika. Kono kane wachako chenro ni anan jafwambo ma gi dho ngere en journalist. Ohala ber nikech in gi pesa ni moro matin minyalo yudo pile. Kaito ohala ni bende yaw wiyi, oyaw pachi. Ng'eni samitimo biashara, you interact with a lot of people. You see another side of the world mokine office. Kata in studio ka you are very confined. Kia kati yoli dhi odi. But ng'eni ka inde biashara kawuono romo gi ogindo ka achaka romo gi. Kori neno ka it's a chain of opportunities mabiro ni mang'eny. In network. You network. Kaito machielo ohala bende nyalo puonjo ng'ato discipline. You learn a lot of things. Kech biashara ober to tek. Eye ka iyanyi, eye ka be ji wacho ni rech ji ma uso gin mana jo class 3. Koro you learn a lot of things and patience and discipline gimora ilano. To anyalo himiza ng'ata manyalo bedo gi opportunity ni kikicha ohala iwacho ng'eni okoka kinyiso ng'ato ni auso ohala to oneno man ni auso rech oneno mana ni sombi orem. Okong'e ni somi rwako gudu. Koro okijar ng'ato kaluwore gi gimotimo. Ng'ato nopenjo mbele ka ni be onyalo timo ohala Nairobi kaya. I would encourage ng'ama nopenjo no gi any other person manyalo gombo donjo ohand rech. Anane Facebook kocha ginyalo inbox too. Anyalo assist gi where I can. Yeah, because Kenya besani awinjo ka ji yuago housing levies ng'enyo dhuro. And then there are also no jobs. Kori ng'eni ukinyal beda ot ni tich otami. At the end of the day, nyaki yudi yo moro miyudogo kaka inyalo konyorigo. Yeah, so kik wane joma timo ohala kik wakaw gi matin. Mbui yudori nade joma dwari e mbui. Nyinga to Murino Dira, but an gi page na ng'eny ji sani ong'eya ni Fish Mama, an gi trademark na iluonga ni Fish Mama. Nyathiwa motho na pako kabisa. Fish Mama nano ene mogero, and most of my clients gin joma nenge college, gin joma notiyo godo. So I am what I am because of my brother. Yeah, so mbui kanyo iyudani an Fish Mama. Maybe ng'ato nyalo manya, nyalo miye namba na mar simu. I don't know whether it is allowed here, but maybe later on. Yeah. Mana mapia dini tiyo gitulo ni ngene jo ohala nyaka rere. Koro nikichimire ni yeri ati chiwa namba. Nikichwa itulo mintiere godo. Namba na N0721 98